Nyacha korka kori kotudore kod gino ma koro ilieko ni kweth jolweny mago mag Jubaland odonjo e kaunti ma Mandera kendo koro jopiny ywak ni skunde nyithindo ok nyal dhi, puothegi bende okaw. Jatend migao mochung' ne wechego mag lweny kata mochung' ne jolweny Sopen Tuya oling'. Jatend jolweny Charles Kariri bende pok ogolo duondgi. Jatend piny bende ogolo, pok ogolo duonde. Murkomen ema nowacho ni ooyo mago gin mana miriambo. Ng'ama wacho adiera to ng'ama riambo. Nyalo bedo ni jo Mandera mane owuok oko ka ng'anyo gin ema koro giriambo kose nang'o? Erokamano Joyce. Adiera makende en ni adwa yie gi owadwa Ken kuma owacho ni ng'ama odak kamoro nigi information moloyo ng'ama onge kamoro. Kine joka dhi e ng'anyo, tiende ni wach nitie. Oganda koganda nitie kaka odag. Oganda mamalo ka mara mar ja Somali ni kata oganda ja Islam, especially North Eastern kanyo, gin ga jogo modag ma very closely knit. Tiende ni gidag machiegni. Gin weche gitimo ga ki community. En opogore gi oganda mamoko mohero ga timo gik moko giwegi ni ng'ato timo mana mare kende. Koro kiyud ka gidhi nyaka e ng'anyo machal kamacha, en gima has disturbed the entire community. To kendo ka giwacho ni nyaka school koro bedo disrupted, you cannot take that for granted. In as much as ni Murkomen pok odhi kanyo physically, government nigi structure kendo gin gi jotije matimo upelelezi. Gin kata gi branch mar NIS monego bed ni osemiyo gi report kaka en. But gimomiyo wach Jubaland ni bedo matek, momiyo samoro sirikal kata mamalo nyalo wacho ataro mar gino monego bed ni giwacho ne jopiny. En probably because of sovereignty and security issues mag border. Ing'e ni Jubaland forces emosebedo ga ka konyore ga gi KDF wa ma Kenya higni koro mokalo wad mapar gi wiye e weche mag Al-Shabaab. Kendo Kismayu ma Al-Shabaab nosekawo, Jubaland forces ema ne oriwore gi KDF. They have been training hand in hand. Koro emomiyo iyudo ka ng'eyo adiera kata ne jogi ne bathe koni kata ne bathe kocha cha tek nikech over 10 years jogo osebedo ka tiyo together. Somali is a very interesting state and a very interesting country. Ka koro wan kawuono kwan Kenya to gi devolve unit 47. Somali en ga federal government of Somali, mano the central government. Koro ka en gi states adiwa abich. Ma Jubaland ni en achiel kuom the states. To koro Jubaland ni en ema en the southern koni ema koro touch borders mag Kenya. Jubaland ma city gi maduong' capital gi ok en Kismayu koro. En ema oringo Lamu, oringo Garissa, oringo Mandera. Koro gimomiyo tackling gini tek, Jubaland forces gi Kenyan forces osebedo ka tiyo hand in hand. Ma joka kowacho ni joka ni kacha to ging'eyo. Nikech magi jok mosebedo ka wuotho e society mar so Kenya bathe koni Mandera kacha cha pile kendo jopiny ong'egi. To KDF ma jo Kenya mabe rito kwe mar Al-Shabaab gin be gisebedo ka giwuotho Jubaland kocha cha. Koro kine ka jo Mandera ywagi ni jogi ni ka en adiera. To kopo ni Murkomen wacho ni ok en adiera ni forces go ni kanyo ok gimiyo gi training ground nikech federal government mar Somali chal ni dwa laumu Kenya mana kaka nineno ka Sudan be nyocha ne ywak ne Kenya ni jo Kenya emo host rebel RSF. group RSF. Koro mae gima be chako timore ka. Sirikal mar Somali neno ni Kenya donjore miyo jogi ka training ground. Madier makende en ni kata ka federal government osebedo ka yudo ga kony from Qatar, Turkey e wach laro piny nikech jogi dwa nobed autonomous. Mana mapiyo piyo Nyach kaachiel kod wach Koro mogik katieke- kiriwo kanyo. Katieke to adwa wacho ni Murkomen obed abeda jo Kenya adiera, sirikal nigi structures ma kopo ni magi ni refugees kaka wachono onego bed ni sani ne camp waseneno ma jok mabiro kaka refugees gitimo negi screening, jok man gi maybe silaha mopogore opogore magi kamano kamano, but gi sani to kaka wachono to ok mi ja Kenya chir. Wachni mogik Onyach. Akwayo ni sirikandwa mamalo motelne gi Rais Ruto obed e sirikal mawacho gi timo. Mae gimomiyo jo Gen Z nodhi e ng'anyo kane gineno ni sirikal ok tim gigo ma gi promise jopiny. To kineno ka higa achiel nyaka ne Gen Z ng'any to gik mane ji ong'anyo negi ka mane miyo piny odwa wang' pod itimo. ema pod timore miyo jopiny chunygi gore. Koro wakwa sirikal mamalo ni otime timbe mamiyo geno, miyo jopiny geno kendo dongo jopiny. Kamano. Daniel Juma, pachi.